Wasudo nyako Ramogi Jokanyo e migawo mar thieth dhi nyime kod romo gi oganda e twak magalamoro ka gisomore paro ewi ber kod rach mar madho ndawa, midhiero ma ikelo e ngima ng'at ma madho ndawa kod kaka inyalo ked kod math mar ndawa e pacho ka. Wadani watudore achiel kachiel kod ripota marwa e kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo, makonyo ka sani luonwa romo machiel kod ma kod lalruok mosebedo ewi weche mag kedo kod math mar ndawa. Millicent, kakori winja, nyiso ni to gin ang'o gini ma romo ni wuoyo e okang' mage mwinjo bed ni kawo e thiro math mar ndawa kaachiel kod gima jopiny to wacho kaka pachgi e romo mar lalruok ma timore Kisumu. Achiel kachiel kwa wuok e kar tiegruok ma Tom Mboya mayudore e boma ma Kisumu, kuma romo mar galamoro ma migawo mar thieth obago mar romo kod jopiny kaachiel kod jokanyo mopogore opogore mondo mi gitwak ewi kaka inyalo ked kod math mar ndawa, gino ma bende gilieko ni en achiel kuom yedhego mamero ji makelo tuo mar kansa mopogore opogore e dend oganda. Kata kamano, e seche mane lalruok no dhi nyime, nwanyalo neno ka nitiere jogo ma ok oyie gi wach ma kamano. Gidwa ni otim nonro matut mondo mi seche ma ikelo negi picha manyiso ni math mar ndawa emokelo kansa ma kamago, to onyiso gi kaka nonro no tim to time ir ng'ato time kanye. We awuo kod jakom ma bende en achiel kuom kamiti mochopo ka malalore kod jopiny mondo nyiswa ni to gisetwake gigo machalo mage, ang'o miyo ne gichano ni gitim twak ma kama kata lalruok ma kamaendi gi japiny machiegni. King'iyo kamera ibo chako gi nyingi mondo nyiswa ni to kae kawuono in kaka ng'awa, to utimo ang'o kaendi maduong', to ang'o miyo no uchano mar neno ni utimo romo machalo kamano e twak ewi math mar ndawa kata kedo kod math mar ndawa pacho kae. Nyinga en Israel Otieno Agina, an jakom mar Chamber of Commerce Kisumu County, to wan ka ni mondo wawinj chik midwa ket ma igoro pichni mopogore opogore mondo kwer ji kik madh ndawa, ema wadwa winjo nikech kaka ng'eyo mochung' ni johala ok udwa her ne ohala moro yoyote okethre nikech gik ma chalo gi midwa timgi. Koro wasekwerogi ni pichnigo kiketo mar ndawa to ket duto, kata ni kidonje mtoka tinyalo chopo safar kata safachi nyalo rumo gieyo. Kidhi osiptal inyalo donjo biwuok e ngima kata kitho. Kamago ok ket to ndawa bende onyis mana richone, to kiket na alama mabuogo ng'ama dwa madho ndawa ni kotimo ma to mabiro timore. Mano e gima wacho kanyo mtego. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo kaka daktari ni nyalo wacho ang'o e galamoro ma kawuono chagini? Okay. My name is Dr. Nation Okanga. I'm from Harm Reduction Society of Kenya. We've come here to discuss the graphic warnings that the Ministry of Health wants to put on the packets of cigarettes. And we are telling the Ministry of Health that there are certain corrections that need to be done because they are not putting a clear difference between nicotine products and products that contain tobacco, because you know that nicotine products actually have been associated with less harm in their use as compared to tobacco products. Okay, thank you so much. Welcome. What is your opinion on today's public participation on tobacco use? My name is Boniface Gashoka. I am the Secretary General of the Bar Owners Association. We've seen the graphic representation from the Ministry of Health, and one of the recommendations that we're recommending is proper involvement of the stakeholders and consultation, because some of the pictures that are there, they were so bad in such a way that they would even portray some very dirty content which is even against the law. So that's why we said we've given our opinion on how those graphics are supposed to be, and let's have the truth. Let's have a scientific backed engagement, and that is a challenge we're giving to the Ministry of Health. So the other thing that we've come to say today, we support the harm reduction products, the nicotine pouches and what have you, because the problem with Kenya when it comes to drug abuse, it is some illegal drugs, pharmaceutical drugs that are being misused. So let us not kill our investments. Let us not kill the companies that have come here in good faith, that are properly vetted, that have invested billions of money to ensure that they give our consumers what is good. And the other thing is this, we're calling on the government and even on the employees in the Ministry of Health. Let's stop laziness. Let us work on research. Let us consult. Let us not just copy-paste something. Because something is being done in Sweden, is being done in another country, we just come, copy-paste it and implement it. Let us come with Kenyan solutions. Thank you.
you so much. As we wind up, Nyalo Wachango, your camera. Nyinga en Irene Dachombori, nying mong'ere ni en Baby Irene, an akedo ne ratiro mar nyithindo manyiri kaachiel gi nyithindo ma yawuoyi. Wafocus e wach ndawa to nyithindwa sani odonje njaga. Meaning ni pichni moket ne pichni mag ndawa gi miyo nyithindwa luor. Koro gidhi kuma pichni onge momiyo koro njaga kuom nyithindo matiso omedore ahinya. Akwayo sirikal ni gibianegi another alternative moro maber manyalo konyo both parties. Okony nyithindo kaachiel okony gi jogo bende mauso ndawa. Otherwise Nyasaye oritute. Erokamano nyaka tieko kodi kaka rawera ma bende jogo miwacho ni sani winjo kaka nyadendi no wacho ni sani uwe ndawa mikedo ne ni to donje njaga. Inyalo wacho chagi nyingi. An nyinga en Evelyn Achieng' Otieno. Kachung' ka achung' ni kaka rawerni. Anya wacho ni ndawa to kik wawuondre en gi madhara mage. Lakini gima ne Ministry of Health or failed to do ne ok gitimo gimiluongo ni civic education. Aparo ni information to the community ber. Ka ng'ato ong'is gima ndawa nyalo timo to kata kidhi nyiewe ok wan against mondo kik time, but the kacha ka in gi fully information makidhi kawe ting'eni akaw gini to at the end of the day gini dhi timo na kamae. Koro information should be displayed in the community level mondo mi kata wan rowerni wabed kwa ng'eyo ni gini ober niya ni okelo income o create employment, but orach niya nitie side effect monyalo kelo kata ka in pok iyude to okomino ni gini onge entiere en mana ni watemo mondo wa sweep it under the blanket, but we wach niya gibi e ground mondo gimiwa fully information mondo wabed aware. Thank you so much. Katieko kodi mana mapi. Kuom jogo ma iluonga ni Collins Ochieng' an jadak Manyalenda ka to kodok korka tenruok mar CBOs kata mana civil joma deal gi organizations mantiere kor gweng' wawacho kama wan rooted deeply in the community to gig ma affect kaka ndawa ma affect nyithindo sani wase realize ni gi affect nyaka nyithindo matindo at a tender age. Koro wan wakwayo kama riwruok mar tobacco, riwruok mar sirikal gi mar health obiye piny kae mondo miye community be civic education ng'eyo ni to rach mar ndawa ni en mane, ber mar ndawa ni en mane, moloyo uketo gik moko miwacho gi malo to ok dug ne ji e piny kae. Koro wakwayo ni mondo riwruok obedi, puonj be mondo obedi. Mana kamano adhi duogo iri ka wadhi timo interviews mamoko gi thuolo ni winjo kaka jopiny ywak ni kata obedo ni lalruok ma kama dhi nyime to pok giyudo puonjruok kata injili pok oyal ma longo ne jopiny mondo mi ong'e anena ni to ka owach ni orach to rach e yo mane to berne to gin mage gi mondo mi lal kik nen kuonde duto winjo puonj jopiny opuonj rowere to sirikal kaachiel kod jokanyo ma bende tiyo kod ndawa e yudo yudo yuto margi mapile idwa ni obi kanyakla mondo mi opuonjre ong'e anena ni to ere yor rode minyalo din to ere minyalo we mondo konyruok obed ne ji duto. Ka kamano George Bati taduoko ni mondo idhi nyime pod wadwaro loso gi jomoko mondo wawinj anena ni to gin to pachgi chalo nade kionge penjo moro amora tinyalo dhi nyime. George. Erokamano Millicent Dhiambo kuom report maleo kaachiel kod paro mogol e romo mar lalruok machal kod mano wagino ni pod ilosonwa lipod e yo makare ka ochopo seche mag godhiambo weche manyien mag ng'ich welo kaachiel kod weche manyien mag oimore biro kele achiel kaachiel. Erokamano Millicent kuom medo luwo